Mano kuom keto Ramogi TV kwa chaka ne gweche ma inyo chuny ka endi ni ji 14 owito ngimagi e masiche ariyo mopogore counties mag Kericho kod Nakuru. E county ma Nakuru, nyamburko moro matin mar ng'ato owuon matiyo kaka mating'o jowuoth notuomore gi trailer e olalo ma Ngata Bridge kendo nego ji 7. E county ma Kericho, nyamburko kido mar Probox notuomore kod lori e gweng' maduka moja kendo weyo ji 7 kowito ngimagi. George Bati miyo waler. E okinyi mar tich ariyo, e olalo mangata e apaya ma Nakuru kadhi Eldoret. Ka emane nyamburko mane wuok Nakuru kadhi Kisii noyude masira makoch mar apaya kendo ng'ado ngima ji 7 mane geno chopo wuoth gi Kisii. Kama ilikuwa na spidi ya juu sana, ili kaweza kupata wenzetu walipotoka town wakielekea Kisii, hawakuweka kutarajia kuwa watapata kitu kama hii. Tumekuwa na msangao sana, tumestuka na wengi tumekuwa tukitetemeka tukijaribu ile njia ambaye kwamba ni njia gani tuweza kuwasaidia. Dai ni msimu wa mvua, manake miguu hata kama iko ni mpya inaweza kuteresha. Ler mawuok mobila koni nyamburko ne otumoreri gi trailer mane temo kalo nyamburko machielo kane po gituomo lori moro mane ni apaya no magidiro e gengapaya. Ilikuwa katika accelerating lane na lori ambaye ilikuwa inatoka upande wa Eldoret kuelekea Nakuru nayo pia ikaingia kwa hiyo lane ambapo tunashuku ilikuwa inataka kuovertake gari lingine mbele. Kwa hivyo ikakutana head on collision na hiyo gari ya abiria. Hiyo trailer ikapata lori ingine ambayo mnaweza kuiona hapa nyuma ambayo pia ilikongwa na kuwekwa ndani. So far hatujapata driver wa trailer na driver wa lori na hatujui hali yao ilivyo. E kindi joma ne owito ngimagi oting'o nyithindo 3 kod joma dongo 4 koting'o dereba kod owadgi mane gitiyogo e nyamburko no mane dhi Kisii. Katika hali ya dunia hii yetu ya Kenya vile imeharibika, mtoto akishamaliza shule anaanza kwa njia ya madawa ya kulevya. Akaona wacha amchukue waendage naye kama tandiboi. Hata tulikuwa tumeongea naye kitu saa 9 ati ninaondoka. Sasa huyo kijana ilikuwa apite kwangu achukue mgeni mwingine. Sasa sisi tunapiga simu hatupate mtu. Tunapiga simu hatupate mtu. Saa 11 tunapigia simu wamepata ajali. E masira machielo e kar chiro maduka moja e county ma Kericho, ngima ji 7 mamoko bende ne ong'adore apoya bang' nyamburko kido mar Probox mane giidho tumore gi trailer e kinde mano temo goyo kona moro ma idendo ni U-turn kano tume mochotgi e diere. All of a sudden Probox ikaenda mbele alafu trailer ikakuja, they had head-on collision. And then the Probox was being cut into 2. We've managed to count like 7 bodies, and we managed to take 1 survivor to the hospital. Kakoro ganda medo wito ngimagi masiche mag apaya piny mopogore opogore pachoka. Penjo medore wi gima diponi kelo masiche go ka bende migepe mag sirikal kore kwayo mondo keto kenge mag neno ni jopiny ngimagi ok omedo ng'adore e kinde mag idho nyamburko gi geno mar chopo wuodhgi. George Bati, Ramogi TV. Kwa kanyo ni riwruok mar